Kausuru nyakoro mogeni mayo grube prango ngwen ga uchiel mag Mond liete sub-counties duta uchiel medura e county ma Siaya koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar omenda maromo $5.2 mar bugo grube go kowuok kuom riwruok mar Mond Foundation motele gi jagoro mongiro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ka giloso e kinde chenro mar chiwo chek ne grube go. Apisa mochung' ne chenro no Peter Ogendo owacho ni mano en achiel kuom yore mageto keto omenda e ofuku Mond liete kendo bero ngimagi kokalo kuom ohala gi kungo kojiwogi mondo giti kod omenda go e yo makare. E kinde moko kuom Mond liete manoyudo sir makamano puoyo okang' mar parogi kendo goyogi jek nimar gisebedo kod rem modhuro kaka nok mar omenda mar chako ohala kata capital e grube ka koro gisingo mar tiyo gomenda go mar chako ohala mopogore opogore mar jiwo ngimagi. Grube moko gi Majatelo Raymond Omolo timonwa guruto ogolowa kama bor Jehova ogolowa kama bor Mond liete bidos duto mani Kenya omako obed South Nyanza obed Ugenya obed Kure omako te Kisumo te piny mangima waduoko nero hamano to gima neno kuom Ruto kod Omolo pok naneno moyierwa mondo ruodhi imiyowa pesa imiyowa chiemo iluongowa ibuche Nyasaye mad kony jogi mondo bi oparie Mond liete. Nyicho wasenyiewo kombe waselo kendo moko nyicho timo gotebo banking magi wadhi madogo kombe machielo kendo wadhi kendo duoke tebo banking gi maendeleo mamoko kech wagombo ni wapidh gwen. Koro pesa mane wayudo kawuono wapogo ne grube 40 kod 6 mane waseradogo kendo mane ubiro bondo grube gi duto te wamiyo pesa maromo gi siling 121,021 grup ka grup kendo mano duto te kiriwo tineno ka en pesa madhi ne $5.2 million. Mano pesa duto mwamiyogi kawuono.